Wach mar ni dipo ni nitiere ng'ato noseng'isi ni jakom timnwa kama en gima iwinjo ka Mila wachono wacho ni ei kuku mar party ginyalo wacho ni ato to ka wago tarubin to waneno ka Philip cha to en ng'ama nyalo konyowa mbele kacha jopiny oyie kode to wan bende kaka party wayie kode ka wang'iyo Mila jopiny oyie kode to wan to waneno ka wan kode gi wach moro gima chal kamagi magi gin gik matimore ma samoro ng'ato nyalo bedo gi luoro kopo ni okawo telo to mi ng'ama jasiasa. Erokamano George Bati, waduoki chien matin kama owadwa Philip Aroko wuoye no. Adwa pogora kode matin ni ng'ama iyiero e kom siasa kata e kom party ma Homa Bay ok ochuno nyaka obed ja siasa. Adwa nakete mondo ong'e kata mondo omi joka nyanam ong'e ni kata koyieri delegate e polling station moro amora miaye mano e ja siasa. Nikech mano en kom siasa. Koro miyo adwa aket ng'eyo moro ni owadwa Hamilton Orata en ja siasa kendo ne obedo member mar ODM party. ODM party en political party. Ok en riwruok mar women group kata riwruok moro amora to en mar siasa. Koro miyo sa asaya mise amua mibedo member mar ODM, ODM is a registered political party madwaro loch e piny Kenya ka. Koro owadwa Hamilton Orata ma sani en acting chairman mar kom mar party mar ODM Homa Bay County, bedo ne jasiasa no nomiyo party onominate mobedo jalup gavana mokwongo mar county ma Homa Bay migosi Cyprian Awiti e tielo mar ariyo te kuom higni 10. Ma kane ok en jasiasa to dine ok oyiere mondo okaw lemono. Koro miyo apogora kode kawacho ni ng'ama bedo e kom party at any given level nyaka obed jasiasa. Aparo notemo wacho ni Adwa niya, adwa interject gimoro.